Apako Nyasaye maratego chunya ogone erokamano. Awinjo karo maler opong'o chunya kod wach manade ma Ruoth dwaro mondo atim. Abiro yalo wach to wang'e biro lamo Nyasaye muwinjore ga lama. E wakati ni uwinjo walam Nyasaye kabisa. Asomo kodi wuok 15 matinda 14 wacho niya. Adwa ni winjo wach ma Nyasaye omiyani. Ogendini moko osewinjo miyo tetni. Rem Machal Gi Muoch omako jo Filistia. Nitiere wach ma kichomo go Nyasaye to koganda moro winjo to gitetni. To nitie wach ma kodonjo chuny Nyasaye sie to nyako ganda ma winji tetni mana dier makende. Koro ndiko wacho no gendini moko osewinjo motetni gisetetni. As to Rem Machal Gi Muoch wawuogi joma mine sama muoch ka dhako to nyalo gonyore nyaka duk kata ng'ato ni bute to kone kendo sama muoch ka dhako to nyalo wacho weche te makang pacho duo kosenyuol kon karati mangoje. Koro ndiko wacho no gendini moko sewinjo motetni ang'o ma giwinjo kik ma Nyasaye timo kuom joge Israel. Kawuono kawane ka warito kuom Jehova mondo wasiko tetni. Hallelujah. Warito kuom Nyasaye marambi maratego, Nyasaye mapok olokore, Nyasaye mapok orem, Nyasaye ma ok riw gariyo, jal ma wacho ni en janyiego ok riwe kod nyiseche. Apako nyingeno. Ogendini moko sewinjo miyo tetni, mi Rem Machal kod Muoch omako jo Filistia. Awinjo ni nitiere rem moro mosemako wasikwa sani. Ni mar Nyasaye dhi kedo lweny ma wan ok wanyal kedo. Wacho ne Josephat ni un koro kik ukedo lwenj ni, chung'ura chung'a mondo une kaka Jehova biro kedo. Apako Nyasaye maratego. Be ing'eyo ni Nyasaye nowuoyo kod Daudi maka Jesse. Ka Daudi kone ni jogo oseikore ne lweny, anyalo dhi kedo kodgi koso ang' ni chiwgi e lweta. To Nyasaye mayalo sani ma wabiro lamo kodi nikech chandruok ma wan go ni. Kone Daudi ka Jesse ni kik itel mbelegi. Ling mondi mi winji mutini magi yen ka mutini magi ji. Tibiro fwenyo ni an Jehova Nyasaye setelo mbele. Munda red kod wasiki. Wane ka warito mutini mari Jehova. Nikech Nyasaye kodwalo lweny to kuongo mutini matek. Kono ni riti winji mutini magi yen ka mutini magi ji. Mano biro nyisi ratiro ni an Jehova asetelo mbele ni. Ni Nyasaye manyalo telo mbele wasiki. Apaki Nyasaye. Obiro kedo gi wasiku, obiro rado kod gi ching, Rem Machal Gi Muoch biro mako gi, gibiro tetni aseta, nikech Jehova oseting'o lweny e lwete. E sama ni Daudi owinjo mutini magi yen ka mutini magi ji. Awuoyo gi ng'ato ma winjo gima wacho. Sama ni Daudi sewinjo mutini magi yen ka mutini magi ji to dhi kaka Jehova nowuoyo kode. Chieng'no Daudi ka deche ga Jesse no neno ng'wono kod duonge teko gi loch mar Nyasaye. Mang'o wacho ni jowa Nyasachani osemuomore kuom wasika kaka ora mamuomo genge. Omiyo nochake ni Bel Parasim, tiende ni ruoth ma jamuomre. Wan ka warito Nyasachwa, Nyasach Daudi ka Jesse, Nyasach Israel gana gi gana. Nyasaye mondike wuok ni en Nyasaye, nyinge ruoth Jehova Nyasaye te Nyasaye mar lweny. Nyasaye biro kedo lweny. Apuoyo nyingeno. En Nyasaye mar umbe lweny. Okedo lweny kama lweny otamo dhano kedo. Ng'eni ma emano miyo kedo ni Daudi gi Goliath. Ka Goliath osenego Israel kanda wuoya. Dog chien par wach mar owacho. Osenego marom nade. Remo osechwer marom nade. Kawuono wan gi Jehova. Wating'o Nyasaye maduong', wating'o Nyasaye mang'ongo, wating'o ruodh ng'wono, wating'o ruodh kwe, wating'o Nyasaye matieko rejection spirits, the spirit of rejection. Nyasaye ema tieko, obiro tieko sani. Daudi kone Goliath ni winji. Biro na tong dindo ge tong abaja. Kawuono biro ng'ene lwenyo kloga abaja ga dindo. Ana biro ni ginyingi Nyasach Israel kana gigana ni kawuono ng'uti. Wi Israel dhigo. To ringri gi nigre jolweny mag Filistia dhi dong ne winy mag polo gundi gi mag thim. Dakika achiel kende gino notimo gimiluongo ni prophetic prayer, and this is the thing we must do now. The prophetic prayer nigi teko mang'eny. Migino
notimore ne Daudi winj wach koro luoro omako jodonge dom kendo ruodhi mag Moab ochako kirni ewiye malo kacha ne wacho ni ne gitetni gisewinjo gima ruoth otimo magitetni mi muoch Rem Machal Gi Muoch osemakogi to ma wacho ni koro luoro omako jodonge dom kendo ruodhi mag Moab osechako kirni nitie luoro mamiyo ng'ato kirni luoro gima ikia mobuogi luoro mawacho ni luoro osemako jodonge dom ruodhi mag Moab osechako kirni daka winj ka in bende chunyi mor chak go haleluya mirembe nikech wasikwa dhi kirni kendo dhi tetni luoro dhi makogi apako Nyasaye winjo ri komanda mar lweny jatelo ruodh muma do ruodhi mag Moab osechako kirni ji duto modak Kanaan bende chiro oselalnegi aero walamuko wabiro lamo kodi mondo chiro lalne wasikwa chir ma ng'ato wacha gima ok adiera chir mar chiwa soya chir mar ng'iewo jomoko chir mar wacho gima ok adiera chir kawuono chir margi nyaka lal kawuono chir margi lal awinje Roho Maler ka chir lal sani apako Nyasaye jogi dwa kirni wasiki dwa kirni wasiki dwa tetni wasiki muoch dwa kayo gi sani luoro gi kiondko omakogi migi chunga kasiro nitiere luoro manyalo mako ng'ato makato odhi to kodhi chieng' moro mama moro nogochona to wachna wach malich ne an marach na kuoma mi step mana chako nagoyo achung' nikech gino buoga kare nitie luoro matamo ng'ato nyono piny koka parora Nyasaye ane mang'ano wacho gino kuma an achal kamano adier Nyasaye achal kamano Jehova chalo kamano mon moko be jochiro mera owachna wach mok nie pacha makia machung' mawuotho tama koni Nyasaye mano an achal kamano adier inyimi e wang'i achal kamano Nyasaye wuoth no tama koro muma wacho ni luoro gi kiondko makogi migi achunga kasiro nitie luoro kod kiondko manyalo mako ng'ato mochung' ochung' adier an achung' jopolo ka wacho mobuoga makia ng'ato gona go sime dhako moro majachir dhako machunye ler dhako man gi miwafu dhako mawinjo ka ngima ne oting'e lwete ogona sime wacho moro kuoma enoka penjo ma Nyasaye ni Nyasaye mana an wacho gino kuoma an to na chako nango makluoro no goya makiond ko maka machung' kasiro adier kamuma wacho ni luoro nyalo mako ng'ato mochung' kasiro na chung' kasiro machopo oda no tama koka chako yuak ni ai Jehova anadier ane magine tim gimo wacho no timre kuoma an Nyasaye be anadier duonge pak loch gi nyalo gi teko gi duong mago mag Jehova koro kama mawacho ni luoro gi kiondko osemakogi migi chunga kasiro nikech duong mar teko ni Ruoth Nyasaye gichung' kamano nyaka joma iloko jogi kadhi wabiro kalo in a safe way wabiro kalo makata ng'ama biro chung' e nyimwa onge awacho ni ne wadhi kalo makata ng'ama dibei gi kidi onge ng'ama dichwadi gi nyaruga onge nikech wan jo Nyasaye osemiyo kiondko kod luoro maduong' omakogi magichung' kasiro makata wakalo to ginena gi kia nikech ondike Muma ka Samuel Daudi wacho ni mi rieko marati no fel obedo fuwo nitiere sama rieko mar ng'ato inyalo lamo Nyasaye mamak rieko ng'ato mabedo fuwo wabiro lamo sani mondo rieko mag wasikwa obedo fuwo Daudi wacho Elisha wacho kage acho biro ir Elisha koni wuor ruodha kawuono to wadiwo ti watimano te Elisha lamo Nyasaye ni Ruoth yawna wang' jatich nani mondo ne kaka wan gi jolweny mopong'o got eka Elisha no wuoyo gi Nyasaye okone Nyasaye ni Ruoth wasika momonja tergi koro go gi muofni an manyisgi yo magi gore kendgi mane gima Jehova notimo no loko wasika Elisha muofni
mi wasike lisa no gore kendi ma ilamo mo winjo walam mondo wasiko lokre muofuni magi gore kendi gi mwasiem ne gi yok mo winjo gidhiye ne ke Nyasaye to ne gi teko mar timo mano kendo ndike muma mar weche mag ndalo ne ka joga milungo gi nyinga obolore nyima ka gilama ka gidwara kendo gi kwaya ka gi ywakna ka gi weyor gi maricho to an Jehova na winji gi gie polo mi anakel winji ywakgi mi nakel ne gi dwoko mi na respengi saramo mondo jomilungo gi nyinga Nyasaye ywagine ruoth mondo ruoth ores piny moko piny ne maturumuko ikia kama kiny piny no gowe kodi ikia kama kiny piny no chunge kodi ikia kama piny no ruwe kodi piny ochomo maturumuko to maesa ma jomilungo gi nying Nyasaye nyalo bolore nyim Jehova ka gisayo ka gilamo ka giywakne Jehova gikoni winjo ruoth. Haleluya. Muma wacho ni ka walokore ma wadwaro Nyasaye ni to biro winjowa mi enores pinywa piny rach Nyasaye manyalo reso piny. Agone ruodhoni ni erokamano. Amiyo nyingi Nyasaye maratego duong'. Amiyo nyingo sana jaler duong'. Awinje chunya no winjo koro walem. E weche modong' winjo koro walam jatelo ruodho muma. Walam jachwech mar piny ngima. Walam Nyasaye manyalo bedo nwa lawyer, nyalo bedo nwa judge, nyalo bedo nwa jadira, nyalo bedo nwa jathek. Nyasaye manyalo ng'ado bura kare, Nyasaye mong'e weche te nyaka mopondo, nyaka mokunye piny, nyaka mogome koron lwasi, nyaka morwake i agulu, nyaka morwake i chupa, ruodhwa ong'eyo. Ene jal mowinjo bed nwa lawyer. Kawuono adwaro mondo walam kodi, yiena walame kodi wach moro amora miwinje chunyi. In Nyasaye ine kama duong' man gi teko mamalo kod loch makende. Kamilose weche matek. In Jehova Nyasaye ine kama duong' man gi teko mamalo kod loch makende kama ilose weche matek. In the bracket Nyasaye ni supreme. Apaki ruodhwa. In Nyasaye matemo matek mondo ilos gik mabeyo. Ka ok inono ber kata rach kata fuwo kata bedo ni wan joricho to iweyo nwa giduto. Nyasaye ine mitemo matek ruoth kata sani awuoyo kodi mondo itemie matek. Ruoth mondo ilos gik mabeyo ka ok inono ber kata rach kata fuwo marwa kata bedo ni wan joricho kamano osiepna to iweyo nwa giduto. Wenwa puodhwa wan joricho. In jang'wono kendo in mantie. Nyasaye ne jang'wono kendo en mantie. Apaki jatelo. Bende in emopondo. In min kamopondo Nyasaye. In kamopondo mabor. Kendo in mabor kodwa adier. Apaki Nyasaye. To eka in machiegni kodwa be. In kama chiegni kodwa Nyasaye. In kama chiegni kodwa inya. In miber kendo ilongo. Eka in ema itek ahinya. Jehova in miber. Nyasaye in milongo. Tego in mitek. Unga ng'at matek malo in nikech gik moko duto in michweyo kowuok kuomi. Amiyo nyingi duong'. Amiyo nyingi duong'. Iteka inya ruoth. In mosiko mochwere bende onge mwanyalo pimi godo. Ino kilokri to iloko gik moko duto bedo makare. Baba pok ilokori. Inichweri kendi siko nge mwanyalo pimi go Nyasaye. Lokruok mok ilokri mak mana ni gik maricho tiloko bedo mabeyo to duogo iri duto. Nyasaye loko gik moko bed magi duogo gi iri. Nyasaye loko gik maricho taro mondo gik mabeyo bedi. Ino kinyien bende okiti. Eka gik moko duto yudo ngima manyien kuomi. Adier Nyasaye ino kiti. Ino kinyien mak mana ni gik moko duto yudo ngima manyien kuomi. Apuoi ruodh ng'wono. Ine teko ma ok ne. Kendo ine midwoko josunga piny. Kaka in teko ma ok ne. Gik mitimo manyiso ni ratego. Koro duoke josunga piny. Nikech in gi teko maduong' mathoth mar duoko josunga piny.
te obed magi. Nyasaye sa oromo. Riw gik moko te. Riw gik moko te. Riw gik moko te. Mondo gibed magi ratego. Kech ikori mondo itim ma. Kuomi ratego, kuomi Nyasacha, kuomi ruodh ng'wono, kuomi ruodh ruodhi. Thagruok onge tiende. In ikonyowa. Iloso gik moko. Kendo igeng'o gik moko duto. Ni chweyogi, ni losogi. Eka ni kelogi mondo gibed maber e achiel. Kuomi Nyasaye, kuomi Baba. Thagruok onge. Kendo kada ka ji thagruok onge tiende, kuomi thagruok onge tiende. In emikonyo. In emiloso. Kendo igeng'o. Adier konywa. Loswa. Geng'wa. Apaki Nyasaye. Kaeto gik moko duto riwo bedo kuomi kaachiel. Riw gik moko te. Apaki Nyasaye. In ema ni ichweyowa. Ichweyo gik moko duto. Ni loso gik moko duto. Eka ni kelogi mondo gibed achiel kuomi ka gin gik mabeyo. Mi weche te obed mabeyo e nyimi ratego. Ni temo mondo iket gibed gigi kata kamano gima ne ichando ne onge. Adier kata kawalamika Nyasaye gimi chando onge. Onge gimi chando. Wane mama chando emomi wabiro iri. Koro kel kue. Yal bura nikech ne supreme. Ine min kama malo. Milosi gik ma malo, gik ma tek, gik ma dongo. Gik mok nyal losore. Ine miloso. Tomo mi an kodi ruoth. Ondike mumbi mar jo Efeso. Abich. Wacho ni ya Nyasaye. Matinda par garicho wacho ni ya. En wich kuot kata mana wacho gik magitimo ling'. To ka gik moko duto ogole lela, to kitgi mar adiera nenore. Nikech gima kite nenore malong'o e lela lokore ler. Mane momiyo iwero niya, in ma inindo chier iya kuom joma otho. Gima temo somo wacho niya, en wich kuot kata wacho awacha gik magitimo ling'. To ka gik moko duto ogole lela, to kitgi mar adiera nenore. Sa oromo mondo Nyasaye ogolo kit gik moko te e lela. Nyaka gik motimo ling'. Sa koro romo mondo Nyasaye ogol gi e lela. Kata nyola nyonyono ni piny, sa oromo igolo gi e lela. Kata nyogi rwaki chupa, sa oromo igolo gi e lela. Kata nyogi rwaki ka jin, sa oromo igolo gi e lela. Kata nyogi teri na juoke, sa oromo igolo gi e lela. Awacho ni kata gikelo ni tuo mar ndulume, sa oromo igolo gi e lela. Atemo wacho ni ya, kata giloko pachi magirani, sa oromo igolo gi e lela. Koda gitweyo sa oromo igolo gi e lela. Koda gimako nyithindi, sa oromo igolo gi e lela. Awacho ni kata mwandu ni gitamore, to sa oromo igolo gi e lela. Nikech en wich kuot kata wacha gik magitimo. To ka gik moko duto gole e lela, to kitgi mar adiera nenore. Sa oromo mondo kit gik ma osetime mudho. Sa oromo mondo kit gik mosetime ling'. Owuog ok lela sani. Igolo gi e lela. Sa oromo. Konyalamo. In bende lem. Mondo gik mosetime mudho. Ogole lela. Nyaka mosetimne rangai. Mosetimne odi. Mosetimne nyuolani. Mosetimne kothi. Mosetimne dalani. Mosetim kuomi. Iwinjo sa oromo mondo gik motime mudho. Motim ling'. Ogol ok lela. Sa oromo. Gik manyo pandi wuok. Kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Gik manyo pandi wuok. Apoyo nyinge Nyasaye man gi teko. Akiana ngomi winjo bentie ng'ato madoni walam kode, mapinyo chamo, mapinyo bago, mapinyo rondo. Jal ma ji mor to enoko mor. Jal ma kawuotho to kwano lwete wuoyo kende. Iweni janeko toko janeko, chandruok opong'i. Adware wach moro mapek ka chuma mar reru, ok adwar mayot, adwar mapek mosechwero pi wang'i. Adware wach moro mosetami chiemo, makati chiemo to kiyieng'. Ma moro nyogocho na kowuok USA. Okuna ni nyocha ngi chandruok ma kochiemo to ok donji, okia kaka kochiemo ko winji. To sama na lamo kode
sime through WhatsApp to gocho ni ikonya kawuna chiemo ma ka chiemo lutre ya mayien makao pia modho makao toothpick matucho golaka kare nitie Nyasaye manyalo golo chandruok ma ng'ato chiemo yien e kanisa waka anja neno weche ma wacho gi okawachi monda lombi mondi era apana awacho ni dira mag Roho Maler era bibiro era nikech jeti Nyasaye chuni kech biro chopo kama nyaka chiemo ring irang'eyo kor e kanisa waka nyochan gi mama moro ma era inya to mama ni nodhi eliel dala to koduogo kaenda la kucho to ochunyino odonje ite ge koni ineno ko maketo kora cham to biro go Nairobi ka gini hinye koro gino chopo koro dwande makuot gino dagi wuok to gino donje ite koro donje dwonde makuot to bire church ona Sunday koro kose yal muluongo altakol chiuno be an mana yalo aparo ni ante mana yalo okapar ane mana yalo to luongo altakol kalungo ji mondo bio lam jogo chonge piny mang'eny kabisa to Roho Maler chuna nadhir mamani gima dhi timo takia en samar lam tadhi taketo lweta wi mamani lweta chiela keto ka tachiela keto ka dhi chunye ka achako lemo ka gima lam akia bir Roho Maler menonge gima na lam talima tano ka dhako cha chalo gima dwango ko kotimo mara dekta we achaka doki ngama chielo koro an kasewe to kaparo ni mama dwango okcha lwar boko lwar pi kare ka we to chungi ngweta no kaneno to dhi oko to no ng'ok mo ng'ogo chunyi no o chunyi no modonje it tiduoge ng'ogo we otugo gi teko Nyasaye ni tire Nyasaye man gi teko mama na ere kabisa ni kanisa mano wuoke ko bire kanisa wa ne ko winjo wuoge to wacho ne kanyo kata gima ile onge lokruok gi chama medo reto chanduge ma medo okacha kanisa ni lakini okabiwacho ne kanisa mane to kano biro irwa to seneno Nyasaye ma otomano onge go choma no onge go lo mano onge go otem ne gigo te Nyasaye otim eka kanyo dhi eliel dala takeni gichano bagi remote takeni no me ka joga akia ochuny no madonje it to kuodo duol ochuny no donje it ochuny no banka seketo lweta ni kechondeki Yesu wacho ni ranyisi ma jomo yeno bed go gini keta lwetgi okwa kuopi be ibi jawat ma wacho ondiki muma mariko matayo gini ondiki ni ranyisi ma jomo yeno bed go gini keta lwetgi to joma tuno changi gini gol juchiende kum nyinge Yesu Kristo ok de pak ok misuma gini ket lwetgi ok gini yukji gini ket lwetgi mane ndiko to kasetieko keto lweta monda chop singruok mari Yesu ja Nazareth kako ndiki to wuoko dhi ong'ok to kong'ok to ng'ogo chunyi no oduogo kufuyuma bishop yogo kia timbe nento jito sedhi aka mie microphone tango mi dote nento jito sedhi emochako timbe neno kaka nodhi dala kaka edala kuro kagise iko to chunyi no donje ite koro donde nyo kuo to tuo ko winj maber to ka yie lweta kume to winjo kodwa ng'ok to kong'ok to ng'ogo chunyi no mochango apako Nyasacha gar Nyasacha Daudi kajise Nyasacha ono chira dier jomotho Nyasacha odo mama nyar gi Nereah Nyasaye mose miya chopo kama chopeni Nyasaye mose rado gi wachika aching kaneno to no ng'ogo gigo mochunyi no we apako duong' mar Nyasaye Nyasacha eno paswaji eno pareson Nyasaye nyalo timo gima no expect kai maseti meneno ni nyako moro no onyo yue kore kokia kodhir doctor ka kore rame e tich to doctor kone ni ngi ich koro penjore ni to kan gi ich how comes ere connection may between ich gi kor awacho ni doctor no nge ich
doke tich to donje choto lemo to kutieko lemo to chako ngo to kawo ndo nongo go yuo kor ndo yuoche kor ndo gima temo koni ni nyaka mani ngimani no mani iye no mane iye me choko gi remo no mane yondho no ribi konto rabasinta motami no raita motami no winjo teko nitie teko mabiro pudhe oko nitie teko mabiro chuni monde ngoge nitie teko mabiro donje leche madonje chogo madonje ndhodo madonje fuoni donje pressure donje sukari donje cancer donje amoeba donje typhoid donje kuong donje nyake the spirit of rejection donje nyake wangima remi winji bro donje nyake rembi nyake ringo nyake pien nyake skin disease teko Nyasaye donje wamiyo nyingi duong wapuo itinende asewinjo kateko ni osetiyo ruoth wach mane chando chunywa aneno kitime nikech ondiki ni nyaka wabed gi yie ka walami ka in itim ondiki ni ng'at mabiro iri nyako yie ni in tito in gi mich mamiyo joma dware aseyie ruoth ayie isetimo komanda nyingi mosiko mondo yud duong lami nikech in jadiera teko gi nyalo gi duong gi loch ni e lweti erokamano jatelo maduong nyingi yud duong alamo ne studio ni alamo ne joma tiye alamo ne pastors gi bisobe alamo ne won studio Jehova Nyasaye alamo ne programs imi dwaro ni otimre teko ni gi nyalo ni mondo siki alami ka yie remo manuchere msalaba Kalvari rembi Yesu Kristo maja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nereah Mbewa awuok e piny mar Karachuonyo West ka uma school mar Kandiege an jal ma Yesu Kristo nowaro ka ja class abich ka ja higa 11 aseneno gik madongo ma Yesu Kristo timo warruok ok tugo kendo warruok ok en raw moso ng'ato aseneno Nyasaye gi wang'a an nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya school school Rangenya kanyo tik chiel mar Rangenya no oriwre kod chiel mar dalawa lobno ne mar babawa no iluongo ne Rufus Agola Boy mano senindo babana mawudi nyasembo ten ben wuda sembo mama na benyo wa iko Ludia Akech Agola manyamino dhiambo dalo manyamino wolto dalo manyaro dalo kolala an man kani awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ wan makongeni ka Nairobi Njogo Road wan Mombasa Mtongwe St. Patrick School Asanali wan kamiluongo ni Mamboleo Kisumu wan tie gi kanisa Kandiege be wan gi kanisa wa Ndhiwa kidwaro mondo waradi kidwaro mondo nyisi pastors go kidwaro mondo rom kodgi kidwaro mondo nge kanisa wa mane gwengu kanyo kaw namba na mondo watudre ayie mondo watudre osiepna ok na tamra kidwaro lamo ayie kidwaro wach moro matek mondo ike muma ni ka wach moro wuok matek e rangach kum remo gi remo ringo gi ringo to wachomir Nyasaye bi arwaki nyaka mondo bi walem nitie gik madongo ma ruodho timo bi Nyasaye mondo rwaki Nyasaye mondo keli gosime namba na irami 0720403913 nona birario nono angwen nono adek ochiko achiel adek Nyasaye matimo honni gira nyisi mondo timni warwaki full double e kanisa wa kinde kanisa wa kanyo 1 kidwaro wa ibiro yudo wa mi warwaki kuom remo kuom nying musiko nying molo nying duto nying Yesu Kristo maja Nazareth. Shalom
Shalom. Shalom. Amen. Warado sa Nyasaye ema ber.